bende kone gin bende gidwana gigo e dhogi mapiny matin ewi wach budget manosom e odiochieng' manyoro. Ang'e ni gin gi weche mang'eny but ok adwa wache logi, adwa mana wuoge moko kuom gi kae mondo onyisa ni to gito budget ma kawuono ni giwache ang'o. Jaduong' chaka gi nyingi tinyisa ni budget ni in wach mane yae godo. Erokamano jaduong' Joja oko, an kawuoyo kama chunga ni iluonga ni Rafael Odieny Wakaya. Gimomaka gi buok en ni budget olando muom makore lach mapok wanene e Kenya ka kuom higni 170 mokalo, nikech wan gi 3.6 trillion mano pesa mano osom, to kendo wayudo ni wachako wadwa olo pesa madhi bilion 800. Maendi en budget ma obwogo ja Kenya chakre Marsabit nyaka Kwale, kendo chakre Migori nyaka Turkana. Maluoro nitie ni otonglo makore lach kogol kocha tiduogo koni tidwoke piny, tichake nganye titere malo. Maendi en wichkuot maduong' nikech budget ni Njuguna Ndung'u otime sama kech omako piny, machiemo onge, to dongruok be waneno ka giwacho ni gikelo, to waneno ka dongruok en mana mibadhi. Kabire wach mar ariyo, gima ne jaduong' Njuguna Ndung'u nyolando kodonje parliament mar Kenya, parliament manochagi joma dongo machalo kaka Muliro, Ngala, Jaramogi, to wayudo kobukore mana ni budget mar jo UDA. Maendi en wach manyomiyo waluoro ni to kare mibadhi ma jaduong' William Ruto koro chako ni kare Kenya ni koro en mana kaka ne jaduong' Rigathi Wagachagua wache ni en mana mar kampani makoro jo Kenya mamoko motimnegi budget, to en gi mibadhi maduong' kabisa makoro wan waluor ni budget ni koro dwadiyo wa piny makata ka koro wawuotho onge. Be ineno ka ntiere budget no te, be nitie kama ineno ka ja piny ma kawaida oyude fungruok moro matin kipimo kod budget mosetim e ndalo mokalo? Japiny to onge gi gimodhi gen kaendi nikech ka koro sukari kilo osechopo 300, to mchele bende osechopo 280, to mogo bende osechopo 350. Maendi koro en luoro ni japiny onge gima dhi yude gini. Aneno ka waluor zaidi. Erokamano, wayude jadak machielo machiegni nyisa ni to budget manosom ni in wach mane miyago omori kosinjo kochwanyi? Okay, mokwongo iluonga ni Edward Ogero kata Wuod Oluoch Nyokero, jadak ma Mombasa Jongo. An ewi budget ni nabedo kod buok nikech budget ni iwacho ni odewo japiny man piny kaka hustler. Tiyudo ka hustlers gi adier gimanyo pesa gi yore te. Tendo gi vijende gi yudo kaka gidhi timo betting, jomoko yudo, jomoko be samoro kilal kinye yude. Tiwacho ni no konjo hustler ka, to kaendi momedie pesa. Kendo iyudo ka koro betting ka omede pesa, to kae mane nyithindo gi nyalo yude giri matin bende kando keto 100 moto yude 300, to konyorego. Koro ma omed malo. Mar ariyo, iyudo ka sani endi ochumi odhi malo. Giwacho ni gihero gimedo tich. Tich momedi onge nikech ka kore wacho ni imiyo ja hustler tich koni, to koni endi igolo betting. Jogi dhiro nang'o? Maisha ni malo. Skul sani ji hinyere. Jopuonje sani nigi tabu kabisa nikech iyudo ka sani riembo nyithindo. Nyithindo ok nyal dhi skul ni pesa onge skul, to kati wuondo wan okawo pesa mang'eny okete line mar education. Kiny to nyathi riembo ni nie ot ni pesa onge ma nyithindo chamo kata mana skul. Koro wadwaro adeber to gikwong ng'iye ni to sekta magwacho sana mar somo giketie pesa malong'o, to pesa no donjo e skul. Giwe wuondo jopuonj ni pesa waore skul to onge pesa e skul. Nyithindi duogo nwa bet ge ot, to nyithindo bet ot juma achiel, juma no chulo pesa. Koro gino hinyowa kabisa. Wakwayo ni sirikal mar William Ruto ong'iye japiny kaka nosigre nobro konyo japiny, to kiko wacha gi dhoge to ohinyo jopiny. Molosa send skul, ong'iye sekta mar skul kabisa. An mane wach madawachi budget. Erokamano ahinya. Mana kaka winjo janeno mar Ramogi TV, mago mana Pach moko kuom jodak e kaunti ma Mombasa kae ka gigolo pachgi ewi budget manosom e odiochieng' manyoro, ka moko kuom gi kone ok gimor